Ini berna onge machalo kodi Yesu. Ini berna Yesu. Ini berna onge machalo kodi Yesu. Ini berna Yesu. Ini berna onge machalo kodi Yesu. Ini berna Ini berna Yesu. Ini berna onge machalo kodi Yesu. Ini berna
Chingwono mariba Osepani Ayasuyo Yesu ratego Kakaiti mo berna Yesu Kakaiti mo berna Jadolo Kakaiti mo berna Baba Meda timo Ratego kakaiti mo berna Angimana Kakani jola berna Nade ni nade Kakaiti mo berna Ayesuyo Meda timo Yesu ratego Kakani jola berna Yesuyo Kakani losa berna Jadolo Kakaiti mo berna Ayesu Meda timo Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Yesu yo Kakaiti mo berna Anayo Meda timo Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakaiti semoro ya Kakaiti mo berna Yesu yo Meda timo Kakaiti mana moro ya Kakaiti mo berna Kakaiti semoro Kakaiti mo Ine misitinga malo Kakaiti mo berna Yesu yo Ine mani birona kapinyo sembola Kakaiti mo berna Ratego ni wara kamukoba Kakaiti mo berna Yesu yo Kakaiti mo berna Meda timo Kakaiti mo berna Yesu yo Kakai wara berna Anaonge mwalo Kakaiti mo berna Jadolo Meda timo Kakani birona Osemoro chunya Kakani jola Osepa kakikedona Kakaiti mo berna Jadolo Meda timo Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Oh Yesu yo Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Yesu yo Meda timo Osepana Kakaiti mo berna Kakaiti mo berna Kakai warongi mana berna Kakaiti mo berna Ane kakai selo samoro ya Kakaiti mo
Orira tego kaka itimo borowa kaka itimo berna kaka nilo samora kaka ni wara berna aja dolo meda timo Ratego kaka ni biro na meora osemoro ya kaka ni wara berna osekonya kaka ni tinga malo set moro ya meda timo dinotama jalime dini chulo nengo kiwacha diera dinotama Yesu yo dinotama jalime dini chulo nengo kiwacha diera dinotama Osiepna dini chulo nengo kiwacha diera dinotama Osiepna dinotama Jalimbe dinotamo ya dinotama Osiepna dini chulo nengo kiwacha diera dinotama Osiepna dinotama Osiepna dini chulo nengo Yesu maono Jalimbe dinotama Dini bolo misango dinotama Dini chulo nengo Osiepna dini chulo nengo Kiwacha diera dinotama Nani chulo nengo dinotama Osiepna dini golo misango monoara donge dinotama dini golo misango mona yudi waroro adiera dinotama Osiepa dini chulo nengo kiwacha diera dinotama Yesu ya Osiepna dini chulo nengo kiwacha diera dinotama ini yo adiera kendo ngima Yesu ini yo adiera kendo ngima Yesu ini yo Osiepna ini yo adiera kendo ngima Yesu ini yo
ratego inie ora baba. Yesu ya Yesu taya toin mamenyo na yo. Yesu Yesu taya toin ajabu taya toin mamenyo na yo. Wachini malo baba Yakwaro beditaya domain ajabu taya taya toin wachini malo baba. Yesu ajabu inataya taya mamenyo na yo. Isemenyo na kawana woteler. Yesu maono donge taya toin inataya mamenyo dalawa ajabu taya taya toin mamenyo na yo. Yesu yo Yesu taya donge adeni na denyo porobedi donge taya toin mose menyo na yo. Imi ajuko mesena manose yoba ajabu donge taya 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 toin mose menyo yorena. Yesu Yesu paya imi ajuko mesena manose yoba Yesu donge taya taya toin inemiri yenye mudo siapana taya toin Yesu taya toin mamenyo na yo. Inemiri ajuko mesena mose yoba inemariona kapinyo seyoba inemariona kapinyo inemishora nyike Ivinjori ratego Luongo dogni manyaka chien Suluwara maro kinyi Erokamano iserienye ngimawa Isegolo mudo iserienye nwa pile kapile Watingi malo wadendi wapaki Wapuoi wamiyi nyingi duong watingi malo Iber manyaka chien Erokamano Nyasaye Erokamano wapaki wadendi wadhiali watingo nyingi malo Erokamano nikech iber kendi ber manyaka chieng nyingi mondo yuduong kinde duto te Nyasaye iwinjori mondo wapaki okinyini iwinjori mondo wadendi okinyini iwinjori mondo wating nyingi malo okinyini iwinjori mondo wagoni erokamano Nyasaye nikech mago misetimo iwinjori mondo wadhiali nikech mago bende mapodi medo timo nyingi mondo yuduong kinde duto te Nyasaye
wan kae Nyasaye kwa wacho ni taya ine taya mamenyonwa yo kinde duto te. Sama mudho lil Nyasaye to in mimenyonwa. Sama weche tek to in mibironwa. Sama kwe onge to in mikelonwa kwe. Sama geno rumo in miduokonwa geno. Sama tuocho ingo dendwa Nyasaye in michangowa. Sama weche tek, sama watingore mapek kendo wagangore mapek Nyasaye in mimiyowa kwe. Wabiro iri kendo in mimiyowa kwe. Erokamano nikech iber. Erokamano nikech Nyasaye mang'won. Erokamano nikech Nyasaye ma jahera. Erokamano nikech kata samo ok wawinjore mondo wachung' e nyimi Nyasaye to pod iweyonwa richowa kendo ichako kodwa wuoth manyien. Ichako iluokowa kod rembi manochwere msalaba. Itimonwa ng'wono Nyasaye. Kata samo ok wawinjore kata matin. Samo ok wawinjore Nyasaye. To in emitimo ng'wono Nyasaye ngimawa. In Nyasaye maber. In Nyasaye maber kinde duto te. Iber Nyasaye. Iber kendo iber manyaka chien. Onge jal ma bende wanyalo pimo kodi. Onge ng'ata mwanyalo pimo kodi. Onge gimoro amora mwanyalo pimo kodi. In kendi e Nyasaye. In kendi e Nyasaye mowinjore. Wagoni erokamano nikech iber. Wagoni erokamano nikech ng'won. Wagoni erokamano Nyasaye nikech jachang. Kata ne jogo matuo kiny ni Nyasaye. Nitiere jogo ma bende ogangore mapek kod weche mapek Nyasaye. Ok imigi e yweyo Nyasaye. Gibiro iri kendo giwacho ni giselamo. Gisekwayi. Giseyuak. Nyasaye ok imigi e yweyo kinyni. Ok itime ne jogi maber Nyasaye. Kiloche ne jogi okinyi ni Nyasaye. Ok itime ne jogi maber Nyasaye. Wan kae kendo waluongo nyingi ma wang'eyo ni kod teko mar chango. Nyingi man kod teko mar kelo ngima makare. Nyingi man kod teko mar kelo kwe. Nyingi man kod teko Nyasaye mar timo gik moko duto te ma bende wakwayi. Nyasaye timnwa kendo Nyasaye. Timnwa nyadichiel kendo. Ikechwa nyadichiel kendo. Ichangwa nyadichiel kendo. Ilose ngimawa nyadichiel kendo. Wagoni erokamano nikech iber. Wating'o nyingi malo kinyni. Nyingi mondo iduong' kinde duto te. Kata kwa dhi nyime Nyasaye kod chendoni. Pod wamedo ketore e lweti. In ma mondo imede tayowa. Kimedo miyo warieko matut. Mondo wamedo wacho mana mago mamiyo nyingi duong'. Erokamano nikech iber. Iwenwa richowa mago mwasetimo ok ni kare. Mwasehulo, mwaseparo, mwasemulo, mwasetimo. Nyasaye wenwa. Erokamano Nyasaye nikech iber. Nyingi mondo iduong' kinde duto te. Walamo magi duto te nyingi Yesu Kristo ma jawar. Amen. Amen. Nyasaye maber kendo ber nyaka chieng'. Nyingi Nyasaye mondo iduong' kinde duto te. En Nyasaye mang'won. En emomiyo wachopo e kinde machalo kama. Amor kod wer manu wero na chal kama nikech ng'wono mari. Wachal kama nikech ng'wono mar Nyasaye. Ok nikech nitiere gimoro maber mwatimo kaka dhano. To ni ng'wono mare emomiyo wachal kama. Kata in kama intieno. Obed wach machalo nade kamichopeno. En ng'wono mar Nyasaye. Pod en kod teko kod nyalo mar timo gik mabeyo. Amen. Amen. Warwakou ni machiegni chenro mar Injili kalo kendo kaka usechako kod maberno. Wadwani mondo kik waketh kata kinde. Wasoma na ote machuok matin Brother Bernard Donge. Yes. Kae to wamiu thuolo mondo fulru to wayong. Donge. Aya. Wantiere live e page wa, channel wa mar Ramogi TV e YouTube kacha. Aneno Abonyo Sharon wacho ni amen. Fabian Ochieng bende wacho ni opak jawar Ben kod Roda kachiel gi Rabs Band. Amor gokinyi kugwedho wa gi wende mag chuny. Akwayo Happy Mother's Day ne min oda magi Mama Ryan kod mine duto te. Amen. Winnie Odero wacho ni mano an okay. Nying motiyogo kae en pianist Frederick Ndegwa wacho ni mosna Carol Gift kachiel gi joband duto te. Wantie gi Bishop Achila wa mor kodu. Amen. Ote machielo kae Mai JB kawuok Lang'ata High Rise. Rabs Band amor kodu. Chenro mar Injili kalo gwedho wa maratari ka umos Roda nyako kitmo kachiel kod Brother Bernard taya to in mamenyo nwayo anasechako kanisa ka. Erokamano ahinya. Ashley Adhiambo wacho ni owinjo chenro kendo gwedhore mathoth kod mama ne Millicent Akoth. Okwayo hai maber ne mine duto te odiochieng' ma kawuono. Neno ote machielo manyalo somo kae. Achola Mwangi wacho ni keyboardist. Okay. Wacho ni ongeza tempo. Aparo ni Brother Bernard inyalo ng'iyo moko Kennedy Okongo bende wacho ni en kodwa kae kod Stella Rando. Amen. Nana jaduong
June okelo kwanya wacho kachacha ni amor kod injili kalo kendo atimo mos ne Reverend Norman Aguko kuom nindo mar mama Ruth Ochung kod pastor kod Obama Voice Church. Erokamano ahinya jaduong'. Wantiere kae kod ji mabende wacho ni mabende wish happy Mother's Day ne minegi. Wantiere kod Paul Munda wacho ni kae na hero Kochogo, happy Mother's Day ne mama na Elizabeth Ombwayo. May God bless you, ma'am. Morning, Brother Ben and Rhoda and Richard Kawok Moroni adialo mama na Cyprian Sipo, ma'am. Happy Mother's Day to her and all the women. Good morning, Brother Bernard Mosnadada Rhoda Giken the DJ mano Oduor William kaintire baba dogo wacho ni aneno maler. Erokamano. Austin Oyu agwedhora mang'eny ka ne chuny boma ma Nairobi. To ng'wono mar Nyasaye obed kod mama na Esther Oyu kod baba na George Oyu ka gin Gemrae e Nyakach. Happy Mother's Day mama wa Grace Aye ka en Kanyadgiro Village gimine na duto. And Kennedy Aye from Timaru Kuria East. Wantiere kae kod ngato bende wacho kani good morning Brother Bernard. My Yvonne kawuok Jos kakonyauru lamo e ngimana. Lwenja mang'eny ose imoya to maduong' lamna uru ayude tich. Happy Mother's Day to my beloved mom Rose Abuto ka entiere dala mar Sori. Erokamano. Wang'eyo ni ote kawuono biro bedo mang'eny. So watemo kabisa mondo wamed somogi kaka thuolo yudore mondo ote mar Mother's Day ochopi ne as many mothers as possible. Kao kamano wantiere kod welo, wantiere kai kod Rabs Band ma osegwedho wainya kod worship songs wende mag dendo Nyasaye ma owira ahinya. Adona wamigi thuolo mondo gifulre kaito ka gisefulore nyamwalimu to wayonga nikech tinde nwawacho ni sa pako gi dendo onge wuoyo mang'eny. Ayie kodi. Kwa wasedendo kamano kwa wasefulore to koro wadonja to Rabs chwale achwala to ka wang'o duogo to wago mamba kama tin to watiko nikech Rabs Band ma oken bende odiochieng' mar gimo kuongo mar biro. Gina achiel kuom bands mane obiro kae to notimo maber kendo Nyasaye ochako loso negi thuolo mondo gichak giduogi. Bas koro adwani mondo amiu thuolo mondo ng'ato ka ng'ato ofulre donge wachaka kodi ka. Opakuru Yesu. An iluonga ni Enos Omondi Oyo, awuod Migori Awendo, awuod Sakwa Waora. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Ile mekanisa man? An awuod Maranatha. Awuod Maranatha Faith Assembly. Okay. Yeah. Wonderful. Amen. Opakruoth. Amen. Kuom nyinga iluonga ni Eunice Omondi. Anyale go komenya. Ale mekanisa mar the Tabernacle Global Worship Center under Bishop Kennedy Achola to amor bedo kae. Amen. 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 Opak Yesu. Amen. Kuom nyinga giluonga ni Maureen Edward. Anyar Semengere. Ale mekanisa miluongo ni Community Baptist Church under Bishop Obuya. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Opak Yesu. Iluonga ni Carol Gift kata mong'ere kaka Chonga Gilo. Adole kanisa miluongo ni Spirit and Truth Ministry mayudore Tasia Embakasi. God bless you. Amen. Amen. Opakuru Yesu. Amen. An giluonga Maureen Otieno mong'ere kaka Masi Maureen. Dada Moara anyao Genya kamoro ne Ukwala. Ale mekanisa mar BFCC la Kisama. Amen. Yeah. Okay, Bwana sifiwe. Ngenyinge na Nicholas Onyango. Ajasa kwa Awendo. But amor kubedo ka kende tielo mar ang'wen. Ma Nyasaye ochako yie mondo achaka duoga chunka. Awero kamano ahinya. Amen. Amen. Thank you. Aya, bas koro waparo ni wayong. Yes. Kaito wang' ne wagomba kama tin ka waduogo donge. Kamano. Bas thuolo. Amen. Kamora mora ma intiere wadwa yongo ne Yesu ni mos. Mielewa matinwa.
awinje sigalagala ne Yesu ni Ola yoro ndingima ngamalo yonge ochuno ya nagoni ndumana baba poki kwa mo Kaparo kamani goloya yonge chunya moja Nazareth ambia ngoa baba poki kwa mo Kapoko kwa moja melewa Kinemani diye Yerusalem Baba ni hidoka na ongoe kamani Baba baba Wea goni dumana Oh sana ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Sana ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Sana ine mimi wangi ma baba Ine mila yoluenye Sana ine mila yoluenye baba Ine mila yoluenye Awinja sigala gala ne Yesu Yesu no loto Musalaba Calvary Ekanoko kowacho no rumo duto Yesu no loto Eni loto na Musalaba Calvary Yesu Ekanoko kowacho no rumo duto Yesu no loto Musalaba Calvary Ekanoko kowacho no rumo duto Yesu no loto Eni loto noa Musalaba Calvary Yesu Ekanoko kowacho no rumo duto Eni loto noa Yesu no loto Yesu Musalaba Calvary Yesu Ekanoko kowacho no rumo duto Neno timango Yesu no loto Musalaba Calvary Ekanoko kowacho no rumo duto Miela leka kimo rumo duto Miela Yesu ni Miele kama Miele Yesu ni waya Miele kama Andenga toka miele Yesu ni waya Miele kama Miele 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 Ani miele kama Miele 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 Ani miele kama Miele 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 Ani miele kama Yonge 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 Ani miele kama Yonge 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 Ani miele kama Awije sigala galene Yesu Timalo kama Timalo Aleki omone Yesu Manuel Yo Yanto Onenga timamo Ase fueño Na wodi nyasaye Ngimana dutote Onenga chiunero Ani tunya bende Onenga chiunero Santo Nega timamo Asenge ono wodi nyasaye Ngimana dutote Onega chiunero Chunya bende Onega chiunero Onenga timamo Wosepena Asenge Na wodi nyasaye Ngimana dutote Onenga chiunero Ani tunya bende Onenga chiunero Santo Anto nega timamo Asenge ono
duto te onega chiune ruo. Chunya bende onega chiune ruo. Kaka nigi bedo, jamano yalo buchi Yesu. Enyaricho, okene woni Nyasaye. Tote onega chiune ruo. Chunya bende onega chiune ruo. Kaka nigi wacho, jamano bende buchi Yesu. Enyaricho, okene woni Nyasaye. Baba inengaina makwanga inengaina inoingana mambete inoingana Yesu inengaina Baba inengaina Yesu inengaina Baba inengaina makwanga inengaina makwanga inengaina inengaina makwanga inengaina Yesu inengaina Baba inengaina Yesu inengaina Baba inengaina makwanga inenetabe matumbe inenetabe matumbe inenetabe Osepra Yesu inenetabe Baba inenetabe Yesu inenetabe Baba inenetabe matumbe inenetabe matumbe inenetabe inenetabe matumbe inenetabe Yesu inenetabe Baba inenetabe Yesu inenetabe Baba inenetabe matumbe Yongele Yesu ai hey Ne oluonge ni hera. Ne omiye gik moko duto mane odwaro. An piny ni ok adwa ng'e kaka tek, an adwa ni keta kaka iseketa ga to ok adwa ni mul gigega. Ketho moro amora mane gitimo ne ok kwan kaka richo, kendo ne ikawo siem moro amora kaka tim marach. Kido mineno ibedo godo ni biro miyi shida mbele kaindi. Isiema. Nyako matin ma kinde moro ne orito, sani ene kama litne maduong'ie moloyo. Nyathino tamo wang'a. Adwaro ni mondo paso bi wuona kode olamne jochiende machandego mondo dhiyo. En sigana machuoyo chuny ewi bedo janyuol, sunga, koda rach mar bedo gi hera maonge tong'. Ding'enda janyuol. Kik mul nyanja ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Chabe,
Yesu ni nyime wadia dia wanalo. Wadia Yesu ni nyime wadia dia wanalo. Wadia dia Yesu ni nyime wadia dia wanalo. Oh, wadia dia Yesu ni nyime kiluoro sana ni nyime. Wadia dia Yesu ni nyime wadia dia wanalo. Wadia dia Yesu ni nyime kiluoro sana ni nyime. Wadia dia Yesu ni nyime wadia dia wanalo. Jehovah achela kende manyaka nene jidu topa ko Jehovah. Oh achela kende manyaka nene jidu topa ko Jehovah. Jehovah achela kende manyaka nene. Jehovah achela kende maunge moro. Jehovah achela kende morisoya. Jehovah achela kende manyaka nene. Jehovah achela kende manyaka nene. Jidu topa ko Jehovah. Oh achela kende manyaka nene. Jidu topa ko Jehovah. Jehovah achela kende manyaka nene. Ayesu achela kende manyaka nene. Ayesu achela kende aonge moro. Abiro pako Jehovah achela kende. Abiro wero Jehovah ni achela kende. Jali nongo biro na achela kende. Jehovah achela kende manyaka nene. Jidu topa ko Jehovah. Oh achela kende manyaka nene. Jidu topa ko Jehovah. Vigele gele vigele gele vigele gele vigele gele. Pamne Yesu miele Yesu miele Yesu miele Yesu. Awinde shangwe ki vigele gele ne Yesu rata. Jesus. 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 Yakane ki miele Yesu rata. Manuel. Jesus. Manuel. Yesu Manuel. Manuel. Abiro pako Manuel. Abiro pako Manuel. Manuel Nikoda. Yesu Manuel. Abiro pako Manuel. Yesu Manuel. Abiro pako Manuel. Yesu Manuel. Obera miela Yesu rate. Ula muziki bwa. Wene Yesu miele Yesu. Ibu. I want you to go down. Miele Yesu wa. Ibo tu. Erenga maloi, Yesu kayuda. Erenga maloi, anapaki yotuge pinde. Erenga maloi, Yesu kayuda. Erenga maloi, anapaki yotuge pinde. Erenga maloi, Yesu sepana. Erenga maloi, anapaki yotuge pinde. Erenga maloi, Yesu kayuda. Erenga maloi, Yesu rategone, toka yudo maloi baba, anapati etunge pinde. Erenga maloi, sipana, Yesu kayuda. Erenga maloi, anapati etunge pinde. Erenga maloi ga, toka yudo ka, Yesu, erenga maloi. Yesu erenga maloi baba, toka nuango. Erenga maloi baba. Yesu erenga maloi. Ase manya. Ongenga maloi. Yesu erenga maloi ba. Ase manya te. Erenga maloi. Yesu erenga maloi usepana.
Yusupana, Pokanwamoga, Erenga Maloi, Erenga Maloi, yes, Yusupana, Erenga Maloi, and a packet to get pinda, Erenga Maloi, Yusukayuda, Erenga Maloi, and a packet to get pinda, tomorrow, Manamana, Okay. Iwacho ni kore kichake. Koro serious. Hey, Beriawa, Brother Bernard. Rabs Band. Agiwer mamit. Kendo wadhi maber. Kendo ji ng'eny YouTube kacha kabisa. Gimor kod chenro. Dakika achiel wakwan donge. Aya. Paul Omondi wacho nyamoso Eunice Nyara Mahena. Ka entiera wendo Mariwa Junction Hotel. Nyasaye orit nae. Neno ote mar Bonfaz Omondi bende wacho ni happy Mother's Day to my beloved mother Mary Adhiambo ka en e piny Migori. Dede Girls Paul Odoyo wacho ni morning brother and sister. Mosna uruwela winjo maber kantiere Malaba kod Malaba Boda an Paul Odindo. Margaret Akinyi Owiti wacho ni an magi kawuok Migori Vosh Church. Amor kaneno David Odhiambo wacho ni Njili Kalo ber an Nyakach. Velma Okumu bende wacho ni an kodwa kanyakla kod Sungu Noel bende wacho ni happy Mother's Day to my beloved mom Mina Asu ka entiere piny mar Mfangano Island Kitawi Beach. Aparo ni jing'eny kai Brother Bernard. Ruth Odhiambo bende wacho ni happy Mother's Day to minwa Joyce Oyugi ka entiere Oyugis akoy hai maber ne maber ka gin kod Tyler kod Stacy kod Ada kod Junior. Jing'eny kai aneno Janet Jacobs bende kacha. Wilkisa Joseph wacho ni mosna kacha Carol Gift. Ji thoth kai Brother Bernard. Dongi neno ka ji thoth kendo gimor kod chenro. Aya, tuolo mariko. Aneno Sanhedrins. Bende wacho kachacha ni wish wish marmare. Mano min lin iluongo ni Mama Margaret Ochung a happy Mother's Day kuwuok kuom Oche. Sanhedrins kendo bende wish kacha Priska happy Mother's Day kod Dani iluongo ni Madema kawuok Kisumu kachacha Mama Nerea Sienya erokamano. Wantiere kae kod ng'ato bende wacho kae ni Odhis Agonyo. Okay. Sheila Masara kawuok Migori Kadem wacho ni wa gini mit wadonje mosna Carol Gift erokamano.
Giri jo Injili Kalo ne mit donje kabisa. Aha, Ramogi TV show iko sawa kabisa. Niko lock nikiwa Kisumu Pacho. I wish my grandmother happy Mother's Day to you. Aperi Dani mano bari. Aha, hello, ni Jemima from Seme, wishing my mom Alisa Cheng a happy Mother's Day. Aha, Injili Kalo and Peter aneno Ramogi TV malere dala mar Nakuru kae. Happy Mother's Day to my one and only grandma Wilkista Migoma e dala mar Asembo Kokise Kanyo. Mano min ji mang'eny. Erokamano. Happy Mother's Day to my mom Mary Asuna from Kabondo, Mabarak Asuna family. Erokamano. Brother Bernard Ruth Opaki Mosna Roda kachiel kod band motegno magwedho wa kawuono ni. Kaeto ikonya dhialo minwa nyargi Neira e odiochieng' ma kawuono ni. Mama iluongo ni Lucy Ochieng' Nyarowino kata min yang mae en Daryl Wood Awasi. Erokamano. Bas nyamwalimu donge koro watika tieka yes mondo wayud thuolo mar tieko mogik do mar tieko mogik. Koro kang'eni neno ne watim nang'o? Aneno ni mondo ng'ato ka ng'ato ojiwe joma mine kaka wadhialo gi odiochieng' ma kawuono kuom seconds 30 kisejiwo timoso ji 3 to wakalo. Kang waduogo ir Karo to Karo ang ne gonwa mbaka moro mana machuok kuom dakika moro achiel dong Karo donge koro wachacha ka wabiro kama kwa gi kanyo to wadhi skip Karo to wabiro kama kae to Karo gift dite kono koro jiwa joma mine kaka kawuono wadhialo gi mana kuom seconds 30 timoso ji 3 kwa kalo kamano do. Bwana asifiwe. Mokwongo agone Nyasaye erokamano ma ochiwo odiochieng' mar mine. Wadhialo mine kawuono kendo wiya ok de wil gi mama na Evelyn akinyi kama entiere kama mama entie mowinje duol ni enemo otimo miyo kawuono achalo kama. Koro wadhialo mine duto te kendo ubed godiochieng' maber ma kawuono. Amoso Dwana mos jomoko matin. Mokwongo amoso babana Benjamin ka en e dala mar Odongo El. Ka duogo Nairobi amoso osiepna Chris Brown kachiel gi osiepe duto te. Ok dang' akwanu te sani kachako wanyalo tieko godhiambo. Koro Nyasaye mondo ogwedhu kamoro mama untie. An aleme Victoria Sugusi Pastor Chapel Bishop George Alo. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Amen. Opakuru Yesu. Amen. Nikech en odiochieng' midhialo wa mama. Bila mama tungepatikana hapa. To wagonegi erokamano nikech nok giabotwa. Nyasaye mondo medgi ndalo. Mokwongo adhialo mama na Margaret mano mini ji kanie dala mar Ukwala bao 2. Nyasaye mondo medna ngima miyo nosechung' kodwa ahinya. Mar ariyo amoso osiepena te, amoso team na mag praise and worship mag BFCC. Nyasaye ogwedhu kendo medwa ngima. Mar adek amoso osiepa mahero Kennedy Omondi Songa. Amen. Opak Yesu. Amen. Kawuono en odiochieng' midhialo mine. Kapok adhialo mine wachak koda. Happy Mother's Day to me. Korka adhialo mine duto te ma Nyasaye ogwedho kendo mangima ni Happy Mother's Day. Kade mine onge to kode wayudre piny kae. Kendo Nyasaye mondo omedu ngima, omedu teko. Nyasaye mondo ogwedhu ka chopo mos ne babana Clarkson Opio. Ka en e piny mar Ngere. Amoso brothers ga gi sisters ga kamoro amora ma gintie. Kod osiepe na duto te mok anyal kwana. Ni Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Amen. Opak Ruoth kendo. Amen. Kachakano nyinga niluonga ni Eunice Anyango Mondi Pokaloko. Bing kawuono neno odiochieng' ma mine we monda adhial mine te kachako gi mama na even though tuo kacha alamo ni mondo mi odiochieng' ni mar mine mondo mi nwang' chang makende. Ken Siaya kacha Consolata Tino Dongo kendo adhialo my spiritual moms Mam Nilet, Mama Irina kod min Ruth. Nyasaye mondo mi omedu teko mondo mi wuoth koda without forgetting myself abe an miyo. Happy Mother's Day to me. Toka oromos akwonga oromos ni the Tabernacle Global Worship Center, the Voice of the Levites. Oronos mama wa nyathina Mashariza
koda jogo motiyo godo kacha Dorcas Giri okanya moso ute Nyasaye mondo mi ogwedhu. Amen. Amen. Opakuru Yesu. Amen. Niluonga ni Enos Oyo, kata mong'ere sana dhano luonga ni Oyo daktari. Mano mong'ere sana. Amoso madhena kenda wishe happy Mother's Day. Mama no miya bedo gi kanerwa. Iluonga ni Monica Oyo. Mano merwa nyaginera. Tachaka moso kod Mama Maureen Oyo. Togi mine na te man siruti Maranatha Church kachacha. Togi mine te all over the world. Amoso te Nyasaye mondo gwedhi. Amoso siepe na te mok tiang akwan. Aboch nikech lweta samoro lach daka kwan ute. Med Nyasaye ogwedhe na u kendo ubed godiochieng' maber. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Kao mos mugo kum producer wa. Lunge ni Lindsay. Amen. Mosi. Amen. Gwedhe. Aya bas hapa ni Karo. Wami Karo thuolo mondo Karo bende godho ogede. Yes. Alafu walu. Mother's Day gi. Kaeto wach moro to watieki. Dabni karibu. Erokamano. An Carol. Wakao thuolo ni mar gone Nyasaye erokamano mar miyo odiochieng'ni. Happy Mother's Day to Minete Maniera Mogi TV. Happy Mother's Day to Mama na Penina Akinyi kaene piny mar Kochogo Kano. Happy Mother's Day to Dana Molea Lungoni Mama Pelesia Urinda Uwor kaene piny mar Nyakach Sangorota. Aka odiochieng'ni kendo ka wish Happy Mother's Day to all women mawinjowa manenowa bedo ni miyo ma Nyasaye osegwedho kata Nyasaye pok ogwedho, you are a mother. Koro wa wishi Happy Mother's Day kaponi winjowa kende nenowa. Adani mondo akaw thuolo ni mar gwero kamano mar wako wa kendo. Happy Mother's Day to Roda Nyakotitmo. Thank you. Yes. Yeah, koro atiko kawacho ni akaw thuolo ni mar wako uduto. Kawuono dichieng' ma kawuono launch mara a launch album mara iluongo ni Yesu ametenda tena. Yesu timo kendo. Kawana wadhi time kawuono chakre saa 8 KFA building Isilasi Road, KFA building 3rd floor Happy Church. Kacha ma wadhi time ng'wono mara wadhi nene ng'wono mara Nyasaye. Koro arwako uduto te mondo chop kacha mondo wane ng'wono mara Nyasaye, wanene Nyasaye timang'o kendo. Amen. Aonge gi mang'eny madawachi we aur mos nosiepe gate ma ang'eyo mok anyal follow nyinge gi ng'eny moloyo aur mos ne babana morita e kiro baba Joseph Achuodho. Nyasaye mondo gwedhi kamoro amora ma intie. Nyasaye ogwedhu duto. Nyasaye ogwedh Ramogi TV. Amen. Wadhi maber kendo wagone Nyasaye erokamano ne jogo manyalo dwaro ng'eyo kama idhi time nyasi ni kawuono. Aparo ni ginyadhi e page mari mar Facebook Carol Gift. Yeah. Mane nying mantie Facebook no. Carol Gift. Kaito ibro ng'eyo mamoko ewi kama event nitie CBD e town. Do. Amen. Kanye mabendo kelo wae giko mar kidieny mokwongo macheno mar Injili Kalo. Wabro duge kidieny mar ariyo kwa pako Nyasaye kanyakla. Kikisud mabor bang' dakika matin wabro yudo chemchun kowuok kuom jatich Nyasaye. Nyinga Roda Nyakotitmo. Happy Mother's Day ne mothers duto te. Erokamano. Ay, wanere second service ma wabro bende kacha bende kod Ken the DJ. Kendo Nyasaye mondo gwedhu ne mine duto te wahero u Nyasaye omedrito kendo Happy Mother's Day. Amen. Aya. Ni wawura chiel walorgo. Yes. Do.